Alphonse, karuoki e twak, in tinyalo wacho ni en lal kiwango mane mane oyudo, obed tarik 25 dwe mokalo kata tarik 7 mano mar dwe ni, to kit jok mitiyo godo bende, obed jogo mawinjo bed ni chulo miso dwe kaachiel kod kata usuru ma koni kod kocha mowinjo bed ni chulo, itime e yo machalo nang'o? Lal ne nena 100% emosewachono. 100%. Nikech iyudo ka odiochieng'no gimutimo onge kabisa. To kosekalo osekalo, ok nyal recover. Ok nyalre kabisa. Alafu koro gima rach ni kuonde mino watiye gi. Kata wach na ot kata kia 40,000 to kia 50,000. Dong' ni koro nitie pesa makwanre pile pile. Monego bed ni at least iketo aside mar rent. Koro chieng'no ok itiyo. Koro iyudo ka gimodonjo onge to bills okwanre. Koro en gima kelo wich bar sana. Aya pesa mar jok ma be tiyo onego bed ni koro nwang'o pesa gi. Koro gimodonjo onge. Lakini odiochieng' osetimo ang'o? Osekalo. Omiyo sasa wantiere ng'anyo Joyce wawinjo matek sana. Eh, seche moko wiyi nyalo bari mang'eny. Awinjo ka samoro jomoko gombo ohala giwacho no ohala ema mewo ji piyo. Ka awinjo ng'ato wacho ni dwa timo ohala kondiki to chak achaka timo ohala matin tin. Iluongo ni side hustle. To kik ia e tich ni resign ni idhi timo ohala. Ibiro koso nindo kinde mang'eny. Gipenj wan mosebet e ohala higni mang'eny. Wapenju ang'o mokale sani? Mokale sani, mokale sani. Samoro inya dhi piendo ok inind. Nikech iyudo ka odiochieng' kosedhi onego ichul kaka ute mwadak gin mag wegi, kuonde mwatimo ohelni gin mag wegi, kod gi some other bills ma nyaka chul. Tiyudo ka gima donjo to mano onge. Alafu kata ohelni mwatimo ok gin ohelni madongo. Mana iwach ni seche moko idongo kata mana 1 million iket aside kata millions of money kata hundreds of thousands. En seche moko pesa ma hand to mouth. Ma kochopo ni ok inyal tiyo to iyudo ka wiyi bari mang'eny sana.